Chunya luor kodendo Nyasaye mantie. Walamo kodi, wamiyo nyingi duong' nikech iber pile. E gik maricho, gik matek, gik mayom, in in Nyasaye, pok ilokori. Agoni erokamano Ruoth. Tekoni, nyaloni, lochni mondo osiki e nying Yesu ja Nazareth. Amen. Adwaro mondo ayal muma ka Roho Maler opong'a sani. Amiyo nying Kristo duong'. An kod mumbe matindo tindo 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 to ng'eny. Githindo to githoth. To Nyasaye dhi konya kodgi. Adwa na asom muma mar Mariko 14 matindo 29 wacho niya, to Petro nowacho ni, kata ka ji duto weyi, an ok naweyi ngang'. Wes 32 muma no to wacho niya, Kane gichopo kama iluongo ni Gethsemane, Yesu nowacho ne jopuonjre niya, Beduru ka eri ka an adhi lemo. To nokawo Petro gi Jakobo kod Johana odhigo. Eka chunye nochako ridore koparore ahinya. Nowacho niya, Chuny lit ma an go lich madwaro mana be, madwaro mana nega. Beduru ka kurito. Eka, eka, eka nochwalore nyime matin mopodho piny kolemo. Kanyalore to to sa mar masira okadhe okadhene. Nowacho niya, Baba wuora, an ema in ema inyalo gik moko duto. Gol kikombe mar masira oa kuoma. Aya. Wes moro ni ka. Nowacho kamano nikech nong'eyo maber ni jodolo madongo nosetero Yesu ire mana nikech nyiego. Apako Nyasachwa. Kaluwore kod injili madwa yalo sani, nitiere ng'ato manyalo bet kodi sama in e ber, to ka chandruok omaki to ng'ani weyi. Yesu nong'eyo weche machal kamagi ma Yesu owacho ne Petro, ma Petro nyiso Yesu, Yesu kweni biro weya ka lweny obiro matek momoko ma mach liel tibiro weya. To odwoko Yesu ni kata ji weyi mana te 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 te, to an ok naweyi. Ng'ato nyalo singore ni ng'ama kosingore to en Jehova. Kata ka koro wuoyo kama to uneno nitiere joma nyocha wuotho pata gi dhoot sani koro onge. Petro kone Yesu ni kata ji oweyi te to an ok naweyi. An jal mang'e ni kowachona ni ok weya to en Jehova. Kendo wawachni Muma wacho ni Yesu nokawo jopuonjre moko odhi go lamo mana kaka nyo wakawore wadwaro mondo Nyasaye otimie ono. To gikone wes 34 wacho nowacho negi niya, chuny lit ma an go lich. Adier Nyasaye biro chango chunyi. Nikech adieri ka ok wawuondore, kik wawuondre jopolo. In gi chuny lit, hinyori kabisa kabisa kabisa. Wachni nomako nyaka Yesu, ok obukowa. Wachni ok obuko ng'at achiel. Wachni nomako nyaka Yesu Ruoth. Ma Yesu winjo lit. Nitiere lit ma ng'ato nyalo winjo. Yesu konegi ni jowa, chuny lit ma an go lich madwaro mana nega. Beduru kaka urito. Nitiere chuny lit ma ka ng'ato nigo to kata owuotho wiye ok ti. Afwenyo ni kare chuny lit emomiyo jomoko neko omako. Kare chuny lit emomiyo jomoko dere kendo jomoko madho sum. Adieri, chuny lit ma ng'ato nigo nyalo miyo ng'ato chung' e barabara mondo mtoka onege. Chuny lit ma ng'ato nigo nyalo kete kata ka ji wuoyo to dwaro odin ite mondo kik owinj gik ma ji wacho nikech chuny lit ma en go. Ing'e ni chuny lit ma ng'ato nigo nyalo keto pi wang'e chwer chwer gima chwer pi wang'e bo okia. Nikech chuny lit ma en go. Koro kik wawuondre. Chuny lit nitie. To wan gi ng'at mabiro chango kidondano. Ka sa oromo mondo ochangi. Chuny lit nyalo miyo ng'ato wuotho to ok one kuma odhiye nikech chunye lit. Yesu wacho Ka Petro wuondore ni ok noweye nyaka kan kata ji oweyi te, ato ok naweyi. To Yesu ang'o wacho wes 34 mar Mariko 14 wacho niya, nowachonegi niya, chuny lit ma an go lich kendo dwaro mana nega. Nitie chuny lit manyalo nego ng'ato. Ma kata ka ng'ato wuoyo to owinjo ka chunye lit. Oonge kwe. Nitiere chuny lit ng'ato nyo okona ni en nowe lemo nikech olemo to chandruok medore ne ameda. Noweyo. Akone mane kia. Ka Yesu ema ochandre ma chuny lit ma en go dwa nege to ok owe lamo. Pod olemo alema. Wewe lamo nikech gima otimore. Lema lama. Nitiere kama Ruoth terie. Nitie kama Ruoth dhi chope kodi. Lema lema. Thuolo pod nitie nyim Nyasaye. Ka Yesu ma chunye lit ma en go ne dwa nege, chunye lit to Yesu lama lama, chunye lit omake to pod olemo alema. Yesu ma jawar. Eh, Muma wacho ni Yesu nowacho Yesu wacho ni chuny lit ma an go dwaro mana nega. Muma wacho ni sama ne Yesu lemono, ka chuny lit omake, to wache wes 30 kod ang'wen kanyo kadhi nyime. Nowacho niya, chuny lit ma an go dwaro mana nega. Beduru ka kurito. Eka nochwalore nyime matin mopodho piny kolemo ni. Ochwalore nyime, yani lit nochune mondo ochwalre nyime. Winji, ka pek ahinya kaka opek sani ni, chwalre matin. Chori ir Nyasaye matin. Chori. Ndiko wacho ni nochwalore nyime ka chunye lit orome. Chuny lit nyalo romo ng'ato ma kata mbaka tame goyo. Ji wuoyo to ok odwoki. Winjo to owinjo to ok onyal. Nikech chunye lit. Muma wacho ni ka chunye lit ma ne en go orome to koni un koro beduru ka kik ubed buta. Nitie chunye lit ma ng'ato koro ok dwar ng'ato bute nikech odong' gi Nyasache ji adi? Two people. Only two. In ine in kendi gi Nyasaye. Yesu okone jopuonjre un to koro dong'uru ka. Nikech chuny lit ma an go dwa nega. Un koro dong'uru ka. Dong'uru ka. Ndiko wach nochwalore nyime. Chuny lit orome. Umanyo Nyasaye. Bende inyalo manyo Nyasaye chane gi pi wang'i machwerno. Be inyalo manyo Nyasaye gi chuny lit ma in gono? Be inyalo manyo Nyasaye gi kaka pachi koro orumo ok ti? Penjo kuma idwa dhiye. Wabiro dhi ir Nyasachi wawe chandori. Muma wacho ni eka nochwalore nyime matin mopodho piny kolemo. Winji, ochwalore. Ochwalore nyime. Eka ogore piny kolemo. Podho piny auma. Kare nitie lamo ma ka chunyi lit maber, tinyalo podho auma nyim Jehova. Kikulo wiyi piny, wachni nochuno Elija. Ma Elija onyuolo koth gi e kind eme. Ndiko wacho ni oketo wiye e kind eme. Nitiere chuny lit manyalo miyo iket wiyi e kind emi. Nitie chuny lit manyalo miyo ipodh auma ma ok ing'i ng'ato. Ing'i ang'iya piny, in inenori gi Jehova. Ndiko wacho ni chunye ne lit, jawar wuod Nyasaye. Kolemo ni, kanyalore to sa mar masira ni okadhna. Iwinjo? En masira mochomi tir, ochomi gi ng'ong'o, ochomowa. To mae sa ma chuny lit norome Yesu modhi ir wuon mare mokone ni chuny lit ma an go dwa nega kanyalore to kikombe mar masirani okadhna. Sa oromo wabiro wuoyo gi Nyasachwa no biro kadho. Yaye pok odeko, pok odeko. Be ok en giko mar gik moko? Bi ing'eyo ni Nyasaye ni e tich. Kendo gima Nyasaye timo Supreme ok tim. Gima Nyasaye timo loyo ok tim. Gima Nyasaye timo judge ok tim. Gima Nyasaye timo chuori ok tim. Gima Nyasaye timo nyathini ok tim. Gima Nyasaye timo chiegi ok tim. Gima Nyasaye timo mwanduni ok tim. Gima Nyasaye timo anyuola ok ng'adie bura. Apako Nyasaye no. Okoni kanyalore, mana kanyalore. Koro sa oromo mondo wanyis Nyasaye kanyalore. Kanyalore to kikombe mar masira ni okadhna. Wan e masira. To ka wariwore wabedo par achiel, tuoch achiel, chuny achiel, winjruok achiel, geno achiel, lamo achiel, to masira ni dhi kalo. Masira ni nyaka kal adier. Masira ni dhi kalo. Yesu koni kanyalore. To masira ni mondo kalna. Chuny lit ma an godo nega. To wiye kucho Petro wuonde niya, ni kata ji weyi mana te. To an ok naweyi. Mano e kaka dhano chal. Dhano siko lali, ololi. Moloyo to kochamo pesa ni to ololi seriously. Owuondi. Ok naweyi, in an kodi. In kende. Moluongi ni jatelo to ok in jatelo. Dhano nyalo weyi. Jal mok weyi ni Yesu jawar. Jal mok weyi Yesu kende. Osana Emmanuel ema ok weji. In dong' ineno gi wang'i. Nyi paro ni ber ber. Oh, odhi kama ber. Wapi? Ber oa kanye? Ber ni kuom Yesu Kristo ma ja Nazareth. Kanyalore to sa mar masira ni okadhena. Nowacho niya, Baba, Wuora, akia ni biwinjo wechegi. Apako Nyasaye no. Piny obago Yesu. Piny ochamo jawar. Wiye koro ok ti. Kuonde masirani lichna, lit ma an go mar masirani. Winjo chunya. Chuny lit ma an go dwaro mana mondo nega. Chuny lit ma an go. Yesu owacho. Wachno nomiyo ochwalore ochwalore matin. Mogo chonge piny auma, ndiko wacho ni opodho auma. Owacho ne wuon mare, kanyalore to masira ni okadha. Masira biro kadhi. Whether the devil like it or not, Masira dhi kadhi kiyie kod wach mawacho. Ang'eyo ni chunyi osewuoyo, chunyi oseywak, iseparo gik mang'eny. Iseparo dhier idok e diriyo. Iseparo kuyo. Iseparo chandruok. Iseparo nek. Ang'eyo ni nitie gik ma masir lit okelo e chunyi. To Yesu wacho kopudho auma piny ni kanyalore. Kanyalore wuora, kanyalore baba, to masira ni mondo okadha. Mae sa mwabiro lame wuoro manyalo gik moko duto. Mondo masira mochomowa gi ng'ong'oni, masira mochomi gi ng'ong'ono, mochomo nyathinino, mochomo odino, mochomo dalani, mochomo rangai, mochomo chuori, mochomo kothi, mochomo anyuola, mochomi apako rabi. Nyaka kal, biro kalo we chandri. To nitie wach mabiro wacho kapok masira okalo. Nowacho niya, Baba, Wuora, in ema inyalo gik moko duto. Gol kikombe mar masira oa kuoma. To kik obed kaka an ema dwaro, to mana kaka in ema idwaro. Baba, Wuora, gol kikombe mar masira ni oa kuoma. Gole. To kik timre kaka an ema dwaro. Dwaro ni mondo otimre. Samoro ni idwaro mondo dwachi ema otimre to ok dwach Nyasaye. Kata kawuono we dwach Nyasaye otimre, biro timore. Ih, Nyasaye pod nie tich. Pod otimo uchunguzi kamili. Kik ipar ni Nyasaye ogik gi kanyo. Ok ogik. We jasungo sungre. We jasiboyo go. We jayanyo yeny. We we ng'ato ka ng'ato tim dwache. Lakini uchunguzi mar Nyasaye ok ogik gi kanyo. Yesu wacho ni kanyalore to masira ni okadha. Wuora, Baba, Wuora, Baba, Wuora, in ema inyalo gik moko duto. Hand over every case to the Lord. Hand over every case to the owner. Because here, Jesus says ni Nyasaye, Wuora Baba, in ema inyalo gik moko duto. Adwa ni chakre sani wachiw gimoro amora e lwet Jehova. Onyalo. Obiro nya ne kama ineno geno rumeno. Geno norumo ne Paulo e nam. Man Jehova wuoyo kode. Kode ni winjo Paulo. E dieru ka onge ng'ama notho kata achiel. Msikeu to dhi wito. Dhi lal e nam. In oneno ka misiki olal e nam. Olal. Ndiko wacho ni nokone ni onge ng'ama biro tho. Misigo to biro lal to ngimau arito. Weuru Nyasaye orit ngima wa e lwet wasigu. We Nyasaye orit ngimani e lwet wasiki. Jasiki nyalo dwaro gimoro amora nyalo koni kama ne rewo bet no mado tho. Mado popo ni kama yale no sim. Jasiki nyalo dwaro te. To ngimani we Nyasaye orit e lwet wasiki. Ndiko wacho ni Yesu kone wuon mare baba wuora. In ema inyalo gik moko duto. Apenjo dhako kata dichwo ma winjo, apenjo ng'ama chunye lit, apenjo ng'ama nigi chandruok, yana apenjo ng'ama neno TV ni, be iwinjo wach mawacho? Yesu wacho, Baba wuora, in ema inyalo gik moko duto. Adier Yesu ema nyalo. Apako nyinge. Apako nying ratego. Obiro nyalo. Yaye, don't lose hope. Be courageous enough. Because Jehovah Lord is with you. Yeah. In ema inyalo gik moko duto. Gol kikombe mar masirani oa kuoma. To kik obed kaka an ema adwaro, to mana kaka in ema idwaro. Gol, gol kikombe mar masira ni owuog oko kuoma. Ineno kichomo masira tir, idhi adhiya gi wang'i kendo ichwochwa gi wiyi kama masira. To Yesu wacho ni adier masira to choma kendo chunyi lit ma an go dwaro mana nega. To gol kikombe mar masira ni oa oko kuoma. To kik timre kaka an ema adwaro. Waduto te wanyalo lamo Nyasaye mondo dwachwa otimre to ok dwach Nyasaye. And that is why Nyasaye ok kel dwoko makare. Nikech wadwaro wachune gi thuon mondo rie line wa to wan ok warie line ni. Yesu koni kik timre kaka ne madwaro. To tim dwaroni. Weuru dwach Jehova ka en dwach Nyasaye, ibiro neno dwach Nyasaye katiyo, to ka ok en dwach Nyasaye, ibiro neno ka ok oti. Weuru dwach Nyasaye otimre. Haleluya. Nowacho kamano ma koro wan e Mariko 15 matindo 10 e wang'e wacho niya, nowacho kamano nimar nong'eyo maber ni jodolo madongo nosetero Yesu ire mana nikech nyiego. To donge ne ineno kotimore? Koso in ok ineno? Jodolo madongo kare be nigi nyiego. Ndik nyaka e muma mar Yesu. Ne gitero Yesu ir Pilato nikech nyiego. Nyiego mamiyo jadolo magoye nodhi e ngima timo gima ok mor Nyasaye. Aonge problem. Adong' gi Jehova. Ondiki e muma ni Pilato wacho na ne ang'eyo ni jodolo madongo nokele ira mana nikech nyiego. Kare nyiego ni e kanisa, nyiego ni e kabila, nyiego ni e lemo, nyiego ni e dinde, nyiego ni e dhoudi. Kare nyiego nochakore ndalo mag Yesu. Koro nyiego ma ng'ato nigo kodi no, we mondo wami Nyasaye. An kod wach moro madwaro mondo ajiwigo gi chunyi mosehinyore, gi chuny lit ma in go ma Yesu ywago ni. Ni chuny lit ma en go dwaro mana nege. An gi wach mondo walem kodi. Chieng' moro ruoth moro ne ni kod jatichne ma dichuo. To ne gihero ga wuok gi jatichne gidhi e thim ka gidhi manyo le. To ne nitie wach ma jatichne ni siko wachoga. Ni ruodha, Nyasaye ber to ber seche te kendo onge gima otimo ma ok kare. Adwa ni iwinja matut. Gik ma Nyasaye timo ni kare te. Koro chieng' moro gidhi e thim gi jatende. To majitu omako ruodhe. Ok majitu. I'm sorry. Le makwiny omako ruodhe. To no manage kedo gi leni monego even though lwet ruodhe achiel nochot. Leche ochodo. Koro ruodhe odong' gi lwedo ochiko. Adwa ni iwinj wachni matut. To kosereso ruodhe monego lecha, to lwet ruodhe cha ochot. To kone ruodhe ni ruodhe ruodha, Nyasaye to pod ber abera kata lweti chot kama to Nyasaye to ber. Kendo gik motimo, otimo gik mabeyo. Pok otime marach kata. Adwa ni winja. To wachno nochwanyo ruoth. Ng'ani wuoyo ga nadi? Nyasaye ber to chod lwete achiel odong'. Ober kanye? Ang'o maber kuome? Dong' gi lwedo chiko badala ya lwedo apar. Ng'ani wuoyo nade? To gigomo gidok e palace. To kane gichopo e palace, to ruoth ogolo order mondo omak jatichne ni mondo orwake e sel nikech lwet ruodhi ochot to siko mana Nyasaye ber. Nyasaye nober daka kony ruodhi. Ang'eyo ni wach mawacho ni du yudi nikech in be nitiere kama isekawe Nyasaye, ise mistake Nyasaye. Mikoni ka Nyasaye ber, dak otimona. E sama ne ruodhe jatichne ne dhi e sel, polisi omake tweye dhi kode chwade. To ng'iyo ng'eye to kone ruodhe ni ruoth, kata sani Nyasaye pod ber abera. Onge gima otimo marach, pod ober abera gik motimo beyo te. Nodhire modonjo e sel. E sama en e sel, ruodhe ochako dok e thim mondo omany le. To ka ruodhe odonjo e thim mondo omany le, to romo gi majitu. To majitu omake mondo onege tim kode misango ne nyasach majitu gi. To sama nopiele kendo mar misango, to majitu gi ne ok otim misango ne ruodhgi gi gima ong'ol. Ka gipiele e kendo mar misango, to gichako none gima ong'ol kuome mondo kik tim kode misango, to oyud ka lwete achiel onge. To ne gigonye mondo odhi nikech ok oromo timo misango ne ruodhgi, ne nyasachgi. To noringo modhi. Kochopo dala, to golo chik mondo ogol jatichne e jela. Ka jatichne obiro, to wachone ni my friend, today I was almost killed, but because of one losing finger, omiyo ngima noresore gi riemba. Jatich ne odwoke ne okone ni nosiepna kawuono ni nega to nikech lwet achiel ne onge omiyo noweya joka ne dwa timo koda misango ne nyasachgi to wach nyasachgi ok timne misango gi gima ong'ol omiyo giweya ngimana obedo to jatichne kone my king nyasaye ber seche te kendo timo mana gik mabeyo onge gima osetimo marach kata achiel to ruodhe openje Ka Nyasaye ber kamano, ang'o ma nomiyo oyie mondo ateri e jela? To adwoke ni gimomiyo Nyasaye noyie mondo itera e jela tidong' oko mondo ni idhi e thim kendi mondo majitu omaki mondo otim kodi misango To ka ginoni to giyudo ka irem, ok inyal timo negi misango ne ruo Nyasachgi. Omiyo nogonyi mondo iduogi. To mano emomiyo ne itera jela, mano emomiyo anyisi Nyasaye ber. Otimo gik mabeyo seche te, onge gima osetimo marach. Koro notimo ma mondo abed e jela. Mondo kawuono kane idhi tim kodi misango tiduok e ngima an badong' ka ngima nikech dine wadhi kodi ne wetera jela ma wadhi kodi e thim wate to an ema donega to mano ne ok dwach Nyasaye. Atieko kawacho e weche te Nyasaye ber kendo onge gima Nyasaye timo marach onge onge otimo mano mondo ine gima biro Ih, otimo mano mondo ngimani oresre otimo mano apako nyinge gimineno timore nino timore mondo imany nyasaye Awinjo e chunya ni Nyasaye ber. Gik motimo beyo te. Onge gima osetimo marach. Nyaka kawuono mabet ka. Ayalo kawacho niya, Nyasachwa ber. Otimo gik mabeyo. Onge gima osetimo marach. Nyaka rem maramino obe pod Nyasaye ber abera nikech Nyasaye ong'eyo kaka odwa tieke. Nyaka chunyi malit madwaro negi ka chunyi Yesu no. Pod ber abera Nyasaye ong'eyo kaka obiro tieke. Onge gima Nyasaye timo marach. Nyasaye ber to timo gik mabeyo seche te. Koro adwaro ni yie ni Nyasaye nitie kaka odwa loko wach ataro. Obiro loko piny ruodh mudho ataro. Amiyo nyinge no duong'. Amiyo nyinge duong'. Pod amiyo nyinge duong'. Walemo. Iwinjori. Muma wacho ni Yesu nonyiso jopuonjrene ni chuny lit ma an go dwaro mana nega. Omiyo nochwalore matin mondo olem. Kochopo to kone wuon mare ni baba wuora, gole kikombe ni okadha. To chako tieko kowacho ni kik timre kaka an ema dwaro to in inyalo gik moko duto. Itim dwaroni. Eka Pilato wacho ni ne ang'eyo ni jodolo nokele nyima ka nikech nyiego. Eka Yesu wacho, Eloi, Eloi, lama sabakthiani. Nyasacha, Nyasacha, ijwang'a nang'o? To wasike wacho niya, winjie kaka uliogo mana Elija. Nitiere kama lamo nyalo chope ma wasiki ok winji, giwinji ataro. Kata kawuono sa ochopo mondo wawuo gi Nyasaye e roho ma wasikwa biro winjo wataro. Kikombe ni to wuora biro golo nikech long'o ne mondo ogol kikombe ni oko. Pi wang' joma ler oseywak, pi wang' jachandruok oseywak, pi wang' jamasira oseywak. Sa oromo mondo ruodh ogol kikombe ni oko. Iwinjori. Teko gi nyalo gi duong' gi loch ni e lweti. Obiro golo. Ne dhako ma masira ni gono. Ne dichwo ma chunyi lit dwa nodere ni. Ne ma nyose ng'iewo sumni. Ne moting'o tol e lwete ni. Ne ma wuoyo kende ni. Ne ma tang'o lwete ni. Ne ma chuny lit ma en go miyo pi wang'e chwer ni. Ne dichwo ni gi dhako ni Nyasaye. Akwayi ni ne dala ni Nyasaye. Ne jaluo yaye Ruoth. Ne pinywa mar Nyanza. Ne Kenya mangima. Nyasaye waketore e lweti. Waonge wach, wach ma wan go ni nok itim gima rach. Wariti, warito neno gima ber mitimo. Wamiyo nyingi duong'. Wamiyo nyingi duong' nikech isewinjori. Alami Ruoth. Wariti. An kaka nere tariti mondo ane masira migolo ne dhakoni gi dichuogni gi dalani gi rangani. Arito mondo awinjie neno maber ma ng'ato otimo. Erokamano nikech isewinja Ruoth. E nying Yesu Kristo ma ja Nazareth. Amen. An mawuoyo kodi an Nerea Mbewa. Chuny lit ma Yesu nigo ne dwa nege. Chuny lit ma Yesu ne nigo ne dwa nege. Mowacho ni mondo kikombe mar masirano okale, to chako nyiso wuon-gi ni baba, wuora, in ema inyalo gik moko duto. Mi gima idwaro timre. Adwa ni chakre sani, obed ayany, obed agoya, obed achaya, obed ang'o, miwinjo ka timore e ngimani, weri e lwet Nyasaye, dwache mondo otimre. Jalcho okoni kingi ni kingi dine bed ni ok itera jela. To kawuono dotim koda misango gi nyiseche mamoko nikech an angima onge gima ochot kuoma. To nikech in lweti nochot, omiyo iduogo kingima. Mano e dwach Nyasaye. Nyasaye ne dwa ni tera jela. Tiende ni samoro gima onyalo timoreni, kare gima riyi gi thuon no teri kanyo mondo igonyri. Gimoro nyalo riyore ni miwinj ka gino. Omiyo Yesu wacho ni gino lit ma en gono dwaro mondo onege. Dine ruodh cha dhi gi jatichne, doneg jatichne. To nikech Nyasaye ne dwaro mondo gibed mangima te, omiyo nodhi kende nikech lwete nochot ma ok otim kode misango. Apako Nyasaye maduong'. Mi Nyasaye no notimo negi ma gibet ka gingima. Atieko kawacho niya, wagen kuom Jehova. An an Bishop Nerea Mbewa. Awuok e kanisa mar Hope for Good in Christ. Wan Makonge ni Njogo Road ka. Idonjo gi ka police Rekana. Tiyudowa. Wan Mtongwe Mombasa. Wan Mamboleo Kisumo, wan Kandege kendo wan Ndhiwa. Kidwarowa namba na ero kaw mondo okonyi. Piyo piyo nikech nitie wach mopong'i momiyo chunyi lit idwa kata deri. Kaw namba 0720 40 39 13 nono abiriyo ariyo nono ang'wen nono adek ochiko achiel adek warado ka ruoth dwaro.